fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Odinga. The news coming into our newsroom is that the former Prime Minister Raila Odinga has died. Na Raila Odinga ameaga dunia. Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo. Following the death of former Prime Minister Raila Odinga. A dark Wednesday here in the country. Still digesting the news of former Kenyan President Raila Odinga's passing, which was confirmed literally just minutes ago. Details surrounding his death are still sketchy at this moment. The former Kenyan Prime Minister Raila Odinga has died at the age of 18. On behalf of the Kenyawese family, we extend our deepest condolences on the passing of the Right Honorable Raila Odinga. RAO 001, descent 9,100 feet on KNH of 1023. Higni praboro mokalo e aluora mar Nam Lolwe e piny Luo, thuone onyuol nobiro kaka rawera ka onge ng'ama ne ong'eyo ni mano nyuolo ne bed siro kendo nyangile maduong' mar telo e piny Kenya. Onge ng'ama ne ong'eyo ni ne obed ranyisi mar telo makare, chung'e adiera kod geno mar piny. Ma en sigana mar Raila Odinga, wuod Kenya, duond joma ithiro, jago makata ibedo ni oseninde bade, to ling'any mare nodak kuom higni gi higni. Molionge pinyolo du Raila ka jumalolo moluguro kawi budbonyo molionge Raila pinyolo kununga kanyo dong no budbonyo kunogela budpitratia Raila kadonyo malo ni wejna ngono langu bendo chopo to bolo ndara onge to kata simu bende onge to posta bende onge Moluki wach nango no duo bende Mungu miyo thuolo rita bolo budbonyo e polo malo par Mungu ya Raila ki wach nango no duo bende seneni budbonyo amolo ngama doika kama goro luonga molo ngama doika kama goro luonga budbonyo gunogele budpitira koro ya As we mourn, I call on all Kenyans to reflect on his towering legacy and the lessons impacted by Right Honorable Raila Odinga's life, work, ideas, and example. Kenya, tudonge mate amolo. Kenya mae amolo manisa ne pikarja kuoto kokwalo gir ng'ato yae. Tudonge mae amolo manoni de pinya kang'ute to chuoto gangre kuom gi kadede gi chiege die lumia. Tudonge mae amolo manoni de mudho nyaka higni oloko chiko. Molo sando dende nyaka Kenya oloko chiko bedo chama mingi. Tudonge mae amolo mati wang'e chwer pikar wang' jowi e thim kano dakie mudho ipia.
Nyinga en Bo Patrick Madanji, an wuod Kisumu, Marandiga. Seche gi atiyo county government of Kisumu kaka director mag protocol office governor Professor Nyang'yong. My first encounter gi jakom Raila Odinga owuok mabor. Ka pod an e high school mane ane form 6, the first time nomaka kane ntie kalatas mane wuok ni Cedis's publication pambana kakura biro dala holiday to dokanda logo orengo gini ne activist motegno to Nairobi University ne nigi mobile theater na hero drama na hero siasa to mobile theater ni ne dhi e skunde. So odiochieng' chieng' mara achiel kuom osiepega nokora ni gibiro e skul moro Maseno to bas gidhi skul mon Nyang'ori dala ni Nyaena. Koro achon kubiro tabi nyaka bi winje gimotimo. Kane gibiro to gibiro ka gitimo nyaka weekly magazine mane nitie ne ging'eyo ni mano washanga ndalo holidays. To gi machielo mane entitled Pambana. Gimiago bas ka gisemiago aneno tukgino ka gisetimo ne one of the set books mag nyithindo mag form 4. And then machielo was a political, the struggle towards independence. Kasebedo gi mano ni to bang'e abiro aneno Bishop Okulu dala ne koni makonan apimo nene jaduong' students gi kelo weche mayalo konye gik mwandiko ka to kwani mai de ber kwa neno nyaka Raila to kata kamano Raila jogi pod omako kocha. Koro gimwatim dwar miluongo ni Professor Kaseje tidwar Professor Jongo mondo waketiwa kamwa achiel to bas waori ka Jaramogi. Ndalo no ka Jaramogi was detained. Koro kwa ka Jaramogi kwasebedo ka bishop to bishop tudre gi Nyong'o. Ndalo no ne nitie simbi miluongo ni direct line. Koro bishop ne nigi direct line mamare. Nyong'o ne nigi sime ode. Orengo ne pod onge simo. To Nyong'o nong'eyo Orengo gi the others. Koro gitudre. Then Kaseje bende ne ran organization monchak sponsored gi Americans. Embo yude direct line. Ka jogo osewinjore to chieng' motiabich achiel gibiro to aromo e od Bishop Okulu. Gigo mbaka to gipimo weche kaka dware kaka operations en to gindiko a paper. Ka gisendiko paper ni wane mano miwago. Ko kaka youth wadhi go ka Jaramogi. Wadhi ka Jaramogi ka atimo selling apar we machielo botimo selling prario. To wadhi wakone yaskeche waduogo wadomoso jaduogo wan to waonge wach to asogi geye kama to amiyo gising apar ni madho go soda to giyieno nikech kwa bronga to amiyo apar prario. But that time tension is a lot of money. Koro an ma kwatene jaduong' osomo ndi osomo gi to koni koro gini we nago to kiny uduogi mondo koro amiyo details moko utene Nyong'o go Okulu. Kechada no Okulu ema koro dhi oland gine kanisa madok ondiko mago kosendiko to bas omiyowa to wakelo Okulu to Okulu joshare gi Nyong'o gi Kaseje. Bas from there chieng' Jumapil Okulu mayalo. During that time kan Okulu ni a pulpit, the church was packed. The journalists were there because there's news which is going to hit the headline. It was a vibrant bishop, and so the change mar multipartyism no chakre gi kanyo to kanyo ema kendo do kakoro chakwa duko siepwa gi Raila ko wuok education. Achiel kuom gik mano Okulu ndiko, the time for multi-party politics has come. You either accept it or change will change you. To magi magata anda kunyal somo bishop kende bang mano ni to moi the following day or the attack ka declaration ni maro ben Bishop Okulu aache kola aje siasa hii bania kujidanganya na kola sitakubali. To sort one podo we
Koro bang'e no to jakom kane koro wuok moseduok e jela owuok Nairobi watimo celebration nwachokre duto kaka young people from the university wadhi wabedo kodgi mwaorganize kubro dala ka reception makoni modhi nyaka dal od Jaramogi. Joma ne wan godo bang' the release mare, one of them was Joagel, who was now a manager with KLM Airlines. Ne wan kod movement gi. Muite ne dongo nwa bende to embe ne movement. Machielo ne wuod Asembo man iluongo ni gacha mane tiyo Central Bank embe ne movement ni. Then machielo ne wuod Bukusuland ka nego mpira gi Kenya Breweries ni Peter Wafula, very good activist amongst others. Kasagamka ne nitie Peter Ochara from Nyalenda in Kisumu, amongst others. Many ne ndalo ningi koro kaje from 6 ne wan gi networks lago kukanye mondo chako bedo motegno gi Raila mochopo kama koro gi fomo gi moma young tax mane koro support Jaramogi. Koro ka Jaramogi keto aye kacha to wacho ni hapana, wan pod ok onego wadonji, gida bedo group ma joma ni maloka makata kilao to wan jolwedo o iwe waoko. So that is the time no chaki young tax. The young tax ka emano tingo nyongo, otingo rengo, otingo muite, otingo jakom, otingo joagel, otingo from western. Just got quite a number. And from there, emakorido ka okulu dilado gini ni wangi multi-party biro. To gimbe go chon gi support, gido release manga Jaramogi. By that time, kagi pressurize uwakamano. No, Jaramogi was released from the house under house arrest. Koro kose be released, to wodi pa jakombi ne kose be released koro as a free man. Koro the movement of Jakrikabano. Buche ne Nairobi, buche ni Kisumu ka, ngwech bimbe la mingeni. Sasa mabura moda di ko ne gimano timbrani Jaramogi. Okoro ni mondo wachini odhi motegno. Wacha klando weche gi kuonde moyieno mondo waromie. To kuonde mano yieno mondo warome ne en mana liete. Ko siasa ma liete ni ochakre dwaro multi-party kuma ok nyal make ng'ato. Maki dhiye ti iloso bitieki to ka isetieko idhi ilawi oko kacha. Or iki ka ibodhi eliende umaku kapodi. Jaramogi mano kelo wach mani koro kama tangu udhi ulendie to winjo kama ng'ato thoe kanye mochopie tulande weche gi motegno. The voice of Kajalando, you will cow give a pio, you notes give a pio, Mande come and watch multi-party with Jaramogi. Raila Anyalo described me like somebody in the Bible like Moses. Raila was an anointed leader. Not an elected, anointed. Raila no with Ginyasai. Chamo hignio chico, ejela. Udukia Kajalana right to come on into your house, Nyumi may look in give the late Yobo Mino in the man of the house. Dark room, Anna said the my ended undergrowth and painted black. This way canyon. To go Willy Canyon, Victoria 12th floor. You could near in no being catcher, and what don't know bully sunny. What no, you me shadow sirkal. He associate beginning canyon. Manakama, Reverend Professor Kasejegin, not terrible, attempted. One word you could no man ke kwado so wadu aneno to Raila kaka diomi achon Raila was an anointed man. Raila ni gide no chako the vision mar Kenya mondo bed gi democracy earlier won ginene koni, but he was being oppressed and at some stages no dugo turn down kaka jaduong ma dwani mondo kon piny to Raila to chako bedo gi vision no chon ma a group I am taxing. They fought throughout the Republic of Kenya. Ila ogiti roko imako giti golo, imako giti golo. Makoro chipoka makoro the repeal of section 2A owuoke. Ma you can know the Papma Kasarani. Makanu to play makparo mena pin leach ma
I attack Odinga, ti attack joma ni opposition, young tax nigi to kikwacho ni onge democracy mo boyie. Kwa kedo democracy to aketho Kenya ni. Kenya bobedo gi ukabila mingi. To doka ja America be osemiyo Moi ultimatum. Kane koro gichopo kucho. Jokose loso to wacho ni ama hii section 2 end sumbua watu ama Kenya mpaka Ulaya, wacha kuanzia leo tuitoe. Joma ne oppose kanyo gote ochako dance with the tune opamo. Owacho ni magi jochiemo jodonga ich. From that time, Raila laid his strategies mochako the party. LDP. Koso ji party ma LDP uno kako wuotho to kapori ting'eyo tine wane Ford Kenya. Onge gima notimre. Ford Kenya ne en mar Jaramogi. Una political party among ng'ato. Koro it depends kaka ilose motegno gi wafuasi. To kano neno ka koro baba otho, koro jalupe dwa pogo party ni ene modwa ni godhi gi party to kodwa consider joka Jaramogi. To jakom ne chonia nika podium gi Ford ne modwaro awinu. Jaduong siasa ma jaduong ne en moro ma focused tidwa no dhie mos wadwa natime kama to jakom to norikni gima mi achiel no gimomiyo no samoro gi kosana gi baba ne Jaramogi mano ta weakness kama kateoga nikech en no dhi gi ngwech matek to baba ko niya aluo we dhi matek dhi mos jogi njo bonegi dhi mos we wahandle kama to en sechego to koda pana jogi nyaka wapuonji mai kama pindwan wadhiye baba mane pogruok e siasa ne gimar Raila norikni ok norikni to nodwa ni giyodhi kako dwaro no nikech nodwa ni how piny ong'i ma wachne mar tinga Bishop Okulu ema nochako olande kanisa ka ni piny ni wadhi adhiya mos wadalam Raila gini mos wabodhie mana ka tinga tinga dhinga mana mos to tieko pur wambe wadgi adier niya yawuotwa misado dhi tieko pur kanyo kama koro wambe wakawo tinga wadhi warwako go Raila kobiro gi Mercedes kochopo Nyambasaria to wakete tinga obiro kawo idho tinga mane origin matinga madonjo gi tinga kae ka piny oyiech bus stop ka mane kama nyige matinga nowuoke koro mane momiyo siasa ne no focus to no dani gik poko timre mapiyo to jaduong' to ndwa gigo timre mos one day at a time. Lek mar Raila Odinga oganda luo anyalo wacho ni ochopo kare nikech lek ma joluo ne nigo mokwongo ne en kuom Tom Mboya maneno ka jogo nochiel kapod tin ma Tom Mboya ne nigi mpango mang'eny manondiko manodwaro timre Homa Bay kod Kisumu jogo nothiro tineno ka Raila kosego lwenje gimochopo kama koro odonje nus mkati tineno ka mpango manondiko kaduto emakro donje piny luo tok ne piny luo kende gik matindo ka flyovers mantie mang'eny super highway gigo jakom emondiko ka en ministry mar public works to magi achiel kuom lege moduoke to mo implement momiyo ka koro an gi yoregi tok ne odwar mar joluo kende jakom ne ng'iyo pinje duto emomiyo neno kokawo thika super highway nonie lwete kama en nonyalo kelo Kisumu ka tinno kwacho niya traffic maka ng'eny molokoni imeda decision moko advice motero gini bana gini watime thika super Raila nenigi a lot of intelligence from the people mane jopiny emane miye weche makende ka ng'ato nyalo wuok ka Kericho moidh mtoka owuok Eldoret modware kumochopogo mondo nyis Raila niya nyis wach ochopo Raila ni jogi dwari jogi dwari kik wuoth kama koro nopango wuodhe koseng'e maber niya ni jogi ka wadhi koni jogi dhi dinonwa koro thoth wuodhege ne wapango gotieno kata ka wadhi South Nyanza to onyalo bedo abeta bondo kata mana Kisumu kani mowuok nodhi nindo ma polisi oseng'e ji odhi nindo tayo wacho ni bwana un waromuru kama
so chiko no obro mtoka machielo umbro mtoka machielo uche poka antudo kako no so chiko ne mubedi bas wuok kochiemo kumodhiere piny runu kusechopo kujo ne nitie ndalo mo mane wadhi e rally moro Homa Bay to osekone PC oseloso nyaka gi president moseloro yore ni en Kisumu ma entie to an already wan Homa Bay e dala jaduong' mo kanyo kachopo sa aboro kama makoro ji ing'eyo ni pap ng'ano pibire to athiche mana kuno dichiel to gi Land Rover to achako loso gi ji dong no mi PC gini transfer ere ka ng'ano kadho roadblocks mang'eny to adier ma wach roadblocks ne nitie nyaka nikech Raila bro kono to kare keto roadblocks to ng'ano osechopo to onge chopa mana intelligence mana idono emono tiyogo ne en ng'at moro ma Nyasaye nomiyo mich ma rieko wisdom ma kubedo kode to koni ban gini kikwatime kama twatimru kama odala ne jogi bo mako aseng'eyo gidhi mako koro to kama nyaka wachopi mwachiw report cha ko ka gido mako kanyo gi mako to piny osewinjo gimwa wacho kido ma Raila ne nitie go ma unique en ni udifa kod in principle to kosomo pachi mong'e ni in gi rieki mayalo konyo piny udifa to bas bang'u buluongi ni madh chai kode to sama madh chai kode ni to chako wacho weche madongo makelo weche mag piny mano chako cho udifa kode sani mukethru kabisa then bang'e ubuluongi nikech oseng'e pachi moro mano momino ka jok mano osedhi kode mano osetwe mano osebedo political rivals thoth gi noduogo kawo mochako keto ng'eni gin riekni moko mako kawo to yalo konyogo piny kwaweyo individual differences okia loso enmity permanent to nodwaro gigi te mondo kiny piny ochiew to nopimo gi pinje ma oko nikech bedo ni Germany cha nomiyo somo siasa ma oko mang'eny emomiyo ka niluonge ni the father of devolution ong'e gi lwete kaka ng'amole to lwete kama opuonjugo kama makano chake to baso chak puonje school makate primary school kipani devolution en ang'o to nyithindo wacho Raila mokele kosegole oko josiasa wa mang'eny kata kodhi oko to gi study the kind of politics mane pinjega to jakom to kane ni oko o study ni siasa mane momiyo piny ochopo ka gitime nang'o to boro those ideas to kele mwatiyo ka emomiyo ka jo amoko pod devolution pochano gi nyaka sani emomiyo kanyo thoko wacho niya nitie monego bed ni bedo devolved to the county government to pod wasike kuomgi ni national government ematimogi MCS ematimogi odano pog a policy maker kodana implementer ekako nitie ng'ama oversight to gigi en nosesomogi manong'egi ma Nyasaye nochako gidhi ma nong'egi opuonjogi kata yie kata dage to wacho gigi wiye to gidonjo. He was more of a political consultant. Mane umino kama Maida kanchi loso chieng' mogik to wacho nodaga political engineer. That man was a political engineer. An noseketa mabedo jakom ne ma campaign ma Western Kenya. Achaka bedo coordinator mar campaign ma Nyanza. Manjugi kitachaka bedo coordinator ma campaign ma Nyanza. Ka an guburu gi Gladys Wanga gi Padi Aenda Yangwen. My appointment no otim kawan malo Grand Royal Swiss. A very big function. So, angay inside out. Functions in Western Kenya, and most of Nyanza were being coordinated from this office. Kenomia onyi ogochona to bi onyi sani oda timokama oda dichima kama organize yourself team kama taiso nyongoni jakombiro how to organize this team mara majo security manyaka bikucho to aketne two other vehicles mayalo tiyogo kubire egwe. So nido ni kubiro on a Friday akawi kami samono kane inoka one code chopa kamoto jipende mna wan kanje man mostly no lor akone kama lore ko lor yacht club to block you to ko sa block you kama to akawe kanyo bas wawinje oda timo magi bas wawinje kumadina na mpira
Emane momino ka jine ohero yudowa ni wan kode wan no mpira Siala, wan no mpira Grand Royal, wan no mpira Yacht Club, wan no mpira Sarova. Koro sasa mobiro lure gi mpango makiny to winjre kama dhi ne mpira ma onge interference. To keto kano se bia picha no to joma noche ni biro ka kende mibiro. Ko wacho ni kiki bigi ng'ato to gibi ng'ato. Emane omiyo josiasa moko nokawo ni napanto ng'arel ok adany sui kuma entie. Ochiwo instruction ni kibiro gi ng'ane kende ok adwar mondo ji ong'e ni ati. Samoro nodonjo moko dwar kata un kaka jopress ong'e ni ati. Motim motieno gi to kiny odhi e function mane wang'eyo cha kocho kuche ma ji rite. And that was Raila for you. During that time wanto ka waseng'eyo odhi kucho, then wang'eyo noduogo to wang'eyo kama onindo ka kata kama odhi ninde. Or plan in advance. Yeah. I wouldn't say yes, I wouldn't say no. Mana kaka Moses bende nigi faith. No dhi konyo nyithind jo Israel. Jakom bende nigi faith. Ni odwa make sure ni otero wa e piny mayom. Ma donje e broad base ni was at all order mano bedo gi blessings also ma Jakom maroburu nwa winje nwang'e kan bedo discuss. To nodwaro ni mondo okel kwe Kenya. To mondo samukelo kweja to en be joge kiko be osandre ahinya. Nikech joge gie e Moses Safa mang'eny molo piny mangima. Moi no kano block ma onge development no yudo. Wano chako do ma developments bang'e kai. Yore wachako no nyoro. To mokuongo to ni wan gi siasa mbaya. Emomiyo noneno ni yawa. Onge tiende ywaruok kiny ka kiny. Nwa yware kiny ka kiny. Watulia. Nowacho ni waringan ga mos wang'iyo chien nikech kiny wakia gima biro. Nose focus ni odwa nowe joluo e sirkal kamoro maber ma ginyalo yude dongruok gin bende. Kendo gima duong' ma dwaro ni piny oyud dongruok ok joluo kende. Mano kane wan opposition ne dhi bedo matek ni nok wanyal yude. Nikech ing'e kane wan opposition ne most of the time nwadwaro giga goko. Kiny ka kiny wan e demonstration. Wasiepo Nairobi. Kiny wapango yore wadhi fight gi jogi. Kiny nitie rally bro Kisumu, lweny nitie, polisi owuok gi teargas wambe. Jogi ne dhi hinyowa mang'eny. To nene gima Nyasaye momiye wisdom no. Moko ni kata udhi kwer gini mae kama wadhiye. Tino ka gini okonyo joluo. Okonyowa. Momiyo wewa kama ber. Mabi kata tho mare Nyasaye goparo. Jakom oko yware gi tuo e osiptal nowacho ji kiyo ni kawuono chiwo ne nang'ono. Ne en gimo ma pa Nyasaye ne dwani mondo wewa kamano, owewa na kamano mondo koro wang'e ni kara ne entie for us, to wadong' mondo wabed united wadhi mbele. Mano be gima yundi pod wadwaro sani e ODM ni mondo kik ng'ato donji kidwa kethwa, wang'e mbele. Maka chopo mbele kucho, to wachako approach siasa ni gi spirits mane Raila nigo, mano to wadongo. Jakom nobedo piny mwacho no oneno kaka jogi ne dwaro kopegi. To Jakom oyie gi demokrasia, nodwa ni ji opiem. To odwa ni gipiem healthily. Wabed ru piny, wapor wechewa, to walos gi jopiny, iyud jopiny mondo mi the support. Ko noneno ka jowa ne nigi wech moro ma koro ng'ato dagi gi supporters ma ji chako yware, ma ji hinyre. Liel manokelo wechego ne en kodoyo. Nokomiyo doyo the honor manonego miye. Kech kod donjo to ni ji dhiri ma ji magi jong'ane e yo mano those thing. Koro nopimo to koni ineno jowa te gini adwa ni wabobed piny gi joma dwaro kom ni mondo puonj gi siasa and then wanyisgi kaka wadwa no move. By the end of the day nidhi yiero ng'ato achiel ma en owuon to ne pok wacho ni ng'a. To gini en gi nyong'o ji ariyo to ne giwacho negise line up jogi ging'eyo ma kwa miyo opportunity ma nyalo bedo namba achiel, ma namba ariyo, ma namba adek. To gima ne en go ni koboyiero kech apenje chieng' moko kata penj koro ka joagi otegno te kineno ng'ani ber, ma ng'ani ber, ng'ani bebe ber. Koro ka ng'ato achiel ema oyude to ji adek moko wabotimo nade. To koro ni mane momiyo wan e sirkal iye duong'. Wadwa ni kwa bedo gi kwe iye ka. To jowa moko gi be ok wabi dhi e nomination. Wabo bedo piny ko to winjore to wako ni ng'ane ina de bed kama ng'ane obed kama to ng'ane okaw komni. Mane ne elek mane entie godo. To nodwa ni jo o campaign nyaka giko
to baso kelo kama achiel mondo ywaruok kik bed maduong' mayalo kelo division. To be ji temo osetiyo gi pesa, ng'ato weka ikwano ni en kama kama. Mane lekne. Sani ok anyal wacho mano, ang'egi gi chunya, to ok adwa wacho mano nikech piny pod ywak, pod wan gi weche mang'eny ka i party ka ywaruok nitie. Ng'eni office ni abede because of Raila. Yes. To pache ka wadwa ni walam Nyasaye mondo odonje chuny jopiny mondo gik moko timre kama yot. Emomiyo wadwa tin jaduong' Oburu mondo carry this mantle. To koro nitie oganda mabo bedo malo kacha mapimogi. Koro kwa bedo consulted to wachiwa ideas mondo kik wadhi to jogi adebe te. Mano to kelo division. Boche po kama nyaka wang'igi wacho ni wadwa kelo kwe wapogi. Ji ang'wen odhi adebe kata ji ariyo odhi adebe or gibi e college of electorates mondo wawinje ni ng'ane mwamiyo. To bas imbi ywak mana kawuono to kinyo migi machielo tidhi nyime. Ichako dweche machielo. Oganda maluo adwa ni akwawo gi muolo ni achiel watin ogai maro masani oketi Dr. Oburu otelo ne party mar ODM wabuge mondo ane ni ODM otegno e piny luo te. Namba 2 otemo matek mokelo jodong luo kama achiel mano yiero ker mar luo. Wami ker luo mar luo adongi teko duto gi support duto mondo obed ogachwa man malo ka maka weche tek ahinya to ene makuro luongowa to ketwa kama achiel. Ene makuro en ruodh luo maduong', ker mar luo piny mangima. Akwayo oganda luo ni party mar ODM wami teko motegno kik wasabaratika, to jaduong' ker odongi bende wami teko duto mondo okta jodongo mayalo tayo jo Kenya mondo joluo odong kadhi malo to wabed gachiel motegno mayalo daro go piny.